Jatend migao mar omenda John Mbadi okoni ni sirikal chano choko omenda maromo tara 200.5 e hik omenda mar 2025 nyaka 2026. Mbadi bende nolero ni ei pesano jotije sirikal ibiro chok kuomgi omenda mag osuru maromo bilion 5.5. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Ka odong' jumbe manok to bajet mar hik omenda mar 2025 2026 isome od bura, jatend migao mar omenda John Mbadi okoni sirikal chano choko omenda maromo tara 200.5 e hik omenda mar 2025 2026. Mbadi olero ni ei pesano jotije sirikal ibiro chok kuomgi omenda mag osuru maromo bilion 5.5. Pesa ma warango choko en bilion 200, I mean trillion 2 billion 757. Then wabro choko bende mano mwachoko e yor osuru. To wabro bende juogo tije sirikal mamoko gin bilion 559.9, 559.9, that wach ni bilion 560. Okoni pesa midhi ol to ok dwoki, sirikal dhi yudo maromo bilion 46. Kata kamano, jatelo lero ni piny owacho e chano olo kowuok e pinje ma oko e pesa maromo bilion 284, to ma idhi ol pacho ka en bilion 591. Grants wabro yudo bilion 46. Pesa mwabro olo oko en bilion 284. Mwabro olo in Kenya en bilion 591.1. Mbadi okoni gitiyo kod yore makare mar duoko chien yore mag choko osuru e gino ma ok nyal kelo ng'anyo e kind jo Kenya e kaka ma 2023 2024 kaluwore kod gwelo pach jopiny to kod kawo paro mopogore opogore. Apani neno ka nyo wagolo finance bill manokelo midhiero higa mokalo, to koko kata ng'ur odok piny kendo ok ng'eny. Ma obiro nikech nyocha wakawo yo mopogore. Nyocha waketo nwachako go mbaka kata twak gi jopiny e yo makare kendo ma uyanga. Then paro moa kuom jopiny bende wachako wang'iyo paro moa kata kuom jotije, jogo ohala ma bende ne dwaro ni mondo wakel lokruok moko e chike. Wachak wang'iyo gi kendo nyo watemo ni mondo gima nyalo medo miyo japiny bed gi chandruok kata midhiero, to jok ma ji dhano adhana ma kawaida ok ne waketo gima nyalo miyo ofuko ne tuchi kendo. Mbadi olero ni sirikal odino yore mag tiyo kod pesa e yore mag achadha. Jatelono bende olero ni ma e kinde ma oganda nyalo keyoe mobop e sirikal mar Kenya Kwanza. Sirikal ok bedie nus, sirikal ibede full nikech ing'eyo en sirikal, dholuo ni sirikal, awinjo ka wacho ni sirikal yako, to ok ni yake ni the literal meaning of yeko. Sirikal iyako means ni iyudo giri monego bed ni iyudo e sirikal nikech wan jo Kenya wachulo osuru waduto. To kusedonjo e sirikal to un e sirikal, ero in e omenda, ang'o gang'o madhi thurwa, to wandaye in e stima ka, ere kaka jowa yudo stima? Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jatend migao mar omenda.